Ahinya matimore kar ka ma ok iyud thuolo mar mar interact go e yo moro makare. Luoro to mi lakini chir ma in godo en mana gimidwaro. Idwaro Kenya maber. Ne jawinjo na mowacho ni joma nigi ng'ol mar it. Donge ne waneno miyo ma single mother manye bunde omako, risasi omako, I guess en Mount Kenya region. Ing'eni en ma en mama ma en ema ofend ne nyithinde ariyo ma en godo niendi. Mochuno koro min mare dan nyithindo go koro kawe obiro ginene. Od chako rite. Miyo ng'anyo ni en mar ji te. Waduto wahinyore. Koro miyo waduto wawuog uru oko mondo mi wachiw ywak marwa owinji. Paro ni ulos ng'anyo maru un wegi, jogo man gi wacho ni kit ng'ol mopogore opogore, ji owuok oko mondo mi ulos ng'anyo maru kendu mondo winju mopogore gi jomamoko magoyo koko ma ponono duondu bende ka untiere bathe inyalo winj kendu koso iyieri kod janeno no mano ote mowuok kuom Ruth Athio Chieng'. Awinjora kod ayie kode kabisa lakini shida ni chieng' ma koro wawuok ma wayiedho ni en marwa kende kaka jomong'ol gini. Ing'e ni nitiere jomoko ma bende kaka an ka an at least anyalo neno matin lakini joma totally blind dongo bro dwaro guide. Koro pod nyaka wadwaru un jomotegno gi eki mani sawa gi eki usupport wa. Ok wanyal wuok kendwa Manyiso ni podi kata kuwuok kendu nyaka jomoko bende bi riwre kodu. Nyaka giriwre kodwa gimiwa. Mok onyalre ka un kendu. E, ok onyalre ka wan kendwa. Sana sana kaka joma tiyo gi wheelchair. Dongo bro dwaro ng'ama dhiro ne wheelchair ne niendi. E, podi nyaka uriwruorewa kodwa. Koro omiyo nyaka wawuog awuoga wate waduto. Aya, Anthony, paro mag joneno mantiere kae, mae somo mar adek.